madhi nyime korka uchumi mar Kenya. Erokamano nya Hesbon. Ndalo manok mokalo, jatend piny nyocha wuoyo kaka obiro bero chenro mag uchumi. Mano wach monuoyo kata kawuono ni ji kik bed gi kibaji ahinya ni dola biro bedo ni olal kaka osebedo kolal kendo wile e nengo mamalo kopim kod kinde mokalo. To jalupne Rigathi Gachagua ema koro nyo bedo nyatiti madiere mochodo chuny thum kowacho ni omenda onge, piny owacho duono. To magi te seyo mibiwo kuom piny owacho mokalo. Hesbon, wachopo kama wantiere ni nade kaka piny Kenya? Erokamano ahinya. Aparo ni chien kacha asebire studio ka kendo asewacho weche moko kana nyiso jo Kenya na chiwo siem ni kama ne wachomo kaka uchumi mar Kenya ok ber. Ok en gima ochakore kawuono. En gima higni 3 mokalo ranyisi nosechako nenore ni wabiro bedo kama tek. To kamoro mondo mi akete yo mayot ne ja Kenya. Higa 5 mokalo Kenya ne nigi gowi mar $4.5. Kawuono Kenya nigi gowi mar $9.2. Tiende ni gopo osemedore tieng' diriyo. Ang'o momiyo ma timore? Higa ka higa wan gi bunge kata od bura machiwo gimiluongo ni budget. Budget gigolo kendo gisomo kendo wawacho ni osome maber. To e budget no nitie gima miluongo ni deficit. Higa ka higa wan gi deficit mahawo $1 trillion. Tiende ni igo budget ni dwaro tiyo gi $3.3 trillion. To osuru misolo en $2 trillion. Tiende ni nyaka idhi hol $1.3 trillion. Kitimo mano bang' higni 5 ing'e ni holo $5 trillion. Omiyo bedo ni gopo osemedore tieng' diriyo yot neno. To gima duong' madwa wacho, sama isomo budget mi wach ni maendi osuru manyalo solo Kenya ka, igo kwani KRA nyalo choko $2 trillion. To $2 trillion ni wachopo kama $2 trillion ni emichulo go gowi, to emichulo go jotich osara, to emidwa timo go weche mag dongruok miluongo ni recurrent development. Kati idwa chak itimo gimiluongo ni development expenditure. Koro en development recurrent. Kati en gi wage bill mar msach jotich. Kati idwa chulo gowi. Chulo gowi ka ema wane gi pek. Atamalo 60 mar usulu mawasolo. Tieni kicholo $2 trillion to $1.2 trillion, 60%, kata atamalo 60 dhiye chulo gowi. Idongi atamalo 40. Msach jotich mar sirkal en atamalo 31. Tiene ni kidongi atamalo 40 idong mana atamalo 9. Poka wuoye kaka wachulo jogo ma nie counties magwa. Mondo mi counties bende migepe gi oring maber. Omiyo giranyisi no nyisi ni wadak marach. Ichalo ng'ama odak e ode, ichamo msara $33,000, $20,000 to budget en $33,000. Nyaki siki ol gowi. Mane kama okelowa kama koro ka koro inono maber. Tiyudo ni pesa mwasolo kwasechulo gowi ma wachulo nyaka jomilo ni pensioners ka. To koro kichulo msara ka koro wan gi ng'ikruok. Kae to weche mag dongruok be koro bedo matek. Omiyo nochakore chon tieni ok wasebedo ka waolo gowi e yo makare. Kanye kama koro wachope kaka piny ma koro wachako neno pek. Kato medore ga chiedh nade machien kacha ne wan go nade machien kacha ne wan go mar kaka Russia bende yudo ka gore gi Ukraine. Omiyo mano miyo gimiluongo ni dollar demand obedo malo. To mano kosetimore kamano miyo koro kilew chaki mede kech mane wan go maleyo chien ka. Penyo kosebedo mani kare, gino makoro ipimo go ratil mar kit ngima man gimiluongo ni inflation osebedo kadhi malo. Omiyo kama wantie ok en akere keke maber, en kama rach. Mak mana ni geno to pod nyalo bedo, to mana ka wakao atua kata chenro mokari 3 mabiro neno ni kama wane matekni wanyalo muome. To ok en kama wadonje ka wakia. Na wacho chien kacha ni jago miyiero kaka mjumbe ni mosebedo ka wacho kendo yalo bura. Penje ni to gowi mar $9 trillion ni
ne wayude nade to wadwa chule nang'o kech gowi ok rach to gowi kawe gowi minyalo chulo to gowi chulo mana gosuru. Aparo ni kanye kama wasebede ka wang'ikore matin nikech nwadhi waholo gowi to sami holo gowi to iwinjo kiwacho gimoro ma jopiny ok ong'eyo ni GDP ni gopwa kopim gi GDP to ok rach pod wan maber ni en atamalo 60 mar GDP to GDP ber kech en pimo mar yuto mar piny ngima to GDP ok chul gowi en osuru misolo kanye kama wantiere. Bati Hesbon, iwacho weche ma nigi tek